Rango weche mar oganda dar kadhi e pinje maoko to kata mana mabiro dak e pacho ka okel achiel nadhe mar loso chike mabiro konyo jokenya kata obedo ni jokenya mathoth idhiro mondo odhi oti e pinje maoko. Koloso Kakamega e kinde mar chenro mar tiego migepe mopogore opogore kod jodito e wi dak e pinje maoko, jatelo mawuok e migawo mochung' ne oganda dar kadhi e pinje maoko George Owili owacho ni kata obedo ni jatend piny William Ruto keto koke winjruok kod pinje mamoko mondo jokenya odhi oti e pinjego, onge mar board marango weche mag dhi e pinje maoko e achiedh nade maduong'. Owili nowacho ni dwaro nitiere mar keto arita makare ne ng'ato ang'ata mabiro tiyo e pacho ka kata madhi e pinje maoko. The benefits that comes with the migration, the NCM will be proud to have actually contributed to the country's development, and as well as also through the discussion through this platform address the challenges that comes with migration. We know that Kenya is classified as a source, a transit and destination of migrants, and when migrants migrate, I believe that they are looking for better opportunities. So when people will migrate safely and be able to adhere to the